Joyce Oduor, Ramogi TV. Erokamano nya Joyce Oduor ka jo Kenya pod imedo parnegi mondo mi gibeda kicha kalore piny kata tong' mar piny Kenya gi Uganda. En tong'no bende dhano wuothe mathoth ma samoro tuo makamano nyalo bedo mayot mondo landre. Ka kamano wadhi nyime kama jokanye sekta mar somo e sub county ma NYATIKE dwaro mondo piny owacho med keto omenda mar gero sikunde gwengego ka giwacho ni moko kuom sikunde pod onge kod kuonde somo malong'o. Ne giloso e kinde choko omenda mar gero apis ne skund sekondar ma Mariba e sub county ma NYATIKE. Jafwambo marwa Juma ni kod ler. Nok ma kuonde somo malong'o pod en midhiero mokwako skund mathoth e kaunti ma Migori ma oting'o skund mayudore e sub kono ma NYATIKE. Moko kuom sikunde ywago nok mag klese ka moko bende ywago nok mar laboratory, apis ma jopuonj nyalo betie kod mamoko. Sikund sekondari mar Mariba sub kono ma NYATIKE en achiel kuom sikunde ma pod nitiere kod nok mar kuonde somo ka apis ma jopuonj bete ma bende ong'ere kaka administration block en mana mano obende koro bas kod mabati. Aparo ni NYATIKE ka wanie skul ma pod nitiere ofis mar mabati minyalo luongo gi dhok machielo ni kaunda office. Aparo ni ma ok osemiyo wanenore maber oko kaka waromo gi yawa mamoko kata boards mamoko. Timore ni NYATIKE wa pod wan chien kabisa king'iyo gik mogere skunde. Moko onge laboratory, moko onge classes moromo kaka mae to koro onge gik mang'eny nyaka jopuonj onge go. Sani ma boarding school pi maringo mabiro kama nyithindo nyalo tiyogo maber onge. Kama koro iluongo ni hardship area. Mondo japuonj biye hardship area nyaka obed gi incentive. Ang'o madang' kelgi ka kionge ot minyalo bede maber, ionge pi. Stima bende sabor stima nyala lala NYATIKE waka kata 1 month. Jokanye board mar skul ma Mariba wacho ni apisni mo basi kod mabati osebedo nyaka ne skul chakre higni malo 10 mokalo. Has no administration. The administration we have is the mabati structure, and we find that psychologically it is demeaning transiting to the CBE. We don't have the ICT or a computer room, which is a requirement now. We don't have the library, so many of our books are just somewhere in a certain room, a class on the floor. Okama injo puonjo bedo kod apis manyasani jonyuol ko jokanyo mag board mar skul secondary ma Mariba ochako chenro mar choko omenda mar gero apis manyien, chenro ma igero omenda maromo milion 8. Japuonjre ka japuonjre skul koro golo omenda maromo 100 ma idhi tigo e siro gedo mar apisni. Staff room no sebedo nyaka skul ne chaki. Yes, skul no chake almost over 10 years ago. Yes. Koro sani ok oningo bed ni entie. No tiyo matek, janyuol ka nyanyuol le golo siling 1,000 kuom nyathi ka nyathi. Kendo gitiyo matek kendo pesa no gigolo. Jokanye sekta mar somo moting'o lawi jaoko mane wuoyo kinde choko omenda e skul sekondari ma Mariba ne wani ber ka piny owacho kod oganda duto riwore mar gero sikunde. Bende king'iyo Mariba ka to dang' wach ni ma koro berbere. Nitie skunde moko ma richo ma Mariba ni koro dang' wach ni berbere. Koro kamae ma berbere tene morach. Iparo ni modong' orach machalo nade. Mago kuonde monego be ni CDF tiye to pok waneno. Wang'iyo kata kok bichopo gol mane waparo ni wanyalo chopo. Aparo ni kapod omiwa thuolo to stakeholders magwa bendo medowa jip. Pod wanyalo runga lambe moro machielo mondo kaka skul wabi walosi a good administrative block. Jakwad ni pod nitiere skul mathoth e sub county ma NYATIKE ma pod onge kod kuonde somo malong'o. Gino mosimo jopuonjre kod jopuonj ok yud lwasi maber mar somo. Neno ni richo go ose produce joma be ji e Kenya ka ma nyinge gi moko nyalo kwano ni di ward. Nyaka wase jomo telonwa monego bende kata de bende central government dwa gero school. Central government ogonge school data wiye nitie joma bedo magitudore go. Achiel kuomgi en mbuge mar piny nyaka dhi mondo wuo nyaka bi mondo ne gigi moko community leaders. Sikund mar Mariba bende nitiere mana kod jopuonj mondi kod piny owacho kata Teacher Service Commission maromo 7 kende. Gino bende osekelo pek e wechego mag somo. So the parents are paying for the lunch fee. We also do some savings from other vote heads in order to hire 2 to 3 BOM teachers. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Josiasa mag ODM makaluo odhi nyime kod romo gi jopiny e chenro mar tego ODM kaachiel gi riwo